Ramogi tich ariyo kama bende wanyisi ni to gweng' sigande chalo nade. Odhiambo ma kawuono Millicent Adhiambo luorore kendo chopo e gweng' miluongo ni Molem mayudore e kaunti ma Kisumu. Wadwani mondo omi wane ni to sigana mar gweng' ma Molem ni nochakore nade, gin ang'o gini ma ji wacho e wiye, jopiny modak kanyo sani koni nyingni nochakore e sigana machalo nade, joma ne nitie kata jok ma nogonegi mbaka gi joma ne nitie kinde mane ichako gweng'ni ni Molem to wache ang'o. Ma ing'e gwengewa kawuono gi Millicent Adhiambo. Nyakoromogi Ajwang' mana kaka nasingo ni machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Siaya. Ofuyo nyaka e kaunti ma Kisumu e gweng' kata chiro mong'ere ni Molem mayudore e sub-county ma Kisumu East. Ka iselimo kata isekalo kama iluongo ni Molem Nyakwaramogi, ang'o mabiro e pachi miparo ni nyalo miyo chak kamoro ni Molem? Ka wachako achiel kachiel wabago twak ayanga kod jodak makae, ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade e wi gima dine mi chak gweng'gi ni kata chichgi ni ni Molem. Molem no obiro because of company miluongo ni construction company miluongo ni Molem Company mane gero ndara mar Kisumu Nairobi Road around 1962-64. Kane gitiyo ka to ka was like their base. Ne gi scoop lo to gitimo gitero titimo ne sample tiriwe tibugo go ndara ndara mar Nairobi Kisumu Road. Koro from there nodong' ka koro en kama ne ji assemble together. Koro bang'e no ne olokore dago mituome pi. Koro family mane area kata ne wadhi dhi to luoko lewni kanyo to tuomo pi kanyo, dhok be modho kanyo. Koro kama ne ji assemble no kanyo ema ohala ochakore matin tin. Koro mano emomiyo iluonge ni Molem. Kaendi nochak Molem kane luwore gi company manobiro mondo olos ndara. Koro seche mane giloso ndara, ne nitiere bugo, ne gimanyo lo mondo gibug go ndara. Koro lobno ne gikawe e dam kacha, emomiyo kanyo ochako biro ni Molem. Nochake ni Molem nikech the contractor mane nitie kanyo by that time niluongo ni Molem Contractors, to gin ema ne gitimo tijno. And notime around 1963-1964. Nying mar Molem nowuok nikech higa mar 1963 ne nitie kambi moro ni Molem mane gero ndara moa Kisumu nyaka Nairobi. Koro kane gigero ndara ni, ne gikamp kuonde moko matin tin ka gigero ndarano. To ne nitie kuonde moko ma kane gigike to ne gipimo lo. Ka giyudo lo mabeyo to giwuoyo gi jogweng' weg lopno to miyogi to gibuogo go ndara. Koro kane gibiro ka ne gikamp ka. Kanyo momiyo iluongo ka ni Molem. Momiyo iluonge ni Molem, kambi mane loso ndara ni koa Nairobi road, koa Nairobi to Kisumu. Koro kambi no niluongo ni Molem, Molem Construction. Koro mano e nying Molem momiyo nyinge mar Molem omewo nyaka sani nikech Molem Construction. Nyakwaramogi bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko kotenore kod gima giparo ni ne omiyo ochak kae ni Molem, we koro wawinj anena adieri kod kuku mar wach kuma nitie e wi gima nyalo miyo chak kae ni Molem to ne ochakore nade. Nying mar Molem nobiro kane ochak loso ndara. Ndara ni mokwongo ne en ga maram nyaka Nairobi. Ne onge lam. Koro kogik higa 62 to government mantie mar wakoloni nochako mondo koro goye lam from Nairobi nyaka Kisumu. Koro sama ne gichako tich ka gitiyo, ema ne koro gichako ne gikunyo lo mane ibuogo ndara. Koro ne gikunyo lobego to giolo e ndara. Ne gichako kunyo moro choo Koptik kocha. Ae gichak gibiro kama ginene Black Pearl nitie no. Kanyo be nokuny. To kuoyo mane aora noduogo mo manoumo kanyo ma koro ji ogede. Moro be ni buoye. Koro kane gibiro to gikunyo ma kane ibugo go ndara. Sama ne gikunye ka gibugo godo ndara to joma ne gero ndara niluongo ni Molem Construction. Koro ne gibiro gigo kambi kamoro kacha. Koro sama ne ji matedo chapat, matedo mandas, otende noyawo kanyo. Koro ng'ato wacho ni adhi Molem, adhi chiemo, adhi Molem, adhi chiemo kacha. Koro ne gibiro abira kamano. Kaeto koro dhi adhi Molem, koro nyingno nong'iyo. Koro kata ka gia, to koro that name no remain ni en Molem. Koro from Dago ni ne ji tuome pi mag luoko, dhok be ne modhe. Koro that name remain, adhi modho, atero dhok Molem, adhi kulo Molem, kata adhi luoko Molem, e adhi e duka Molem. Koro mano ema nyingno nodong' godo ka. Toke ka kata ka koro jo joma ne tiyo ka nosedhi, to that name remained. Molem, humbe landore kod weche kata timbe mage. E Molembwa ka gima omiyo umb Molem odhi ahinya. Molem was a social place mane pap ma kamogere stage no ne en kama ne ji goye mpira. Mane en mpira ma serious mogolo jotugo ma magocho goche Gor Mahia. Wang'ere kaka joma ohero ji nikech king'iyo gweng'wa ka ji wuok from different places. Ibiro yudo wan gi jo Ugenya ka, wan gi jo Asembo ka, miyo wadak gi ji gi kwe. Miyo gweng'wa ka waonge gi wach ng'ato gi wach. Gima umbwa landorego ka ahinya, number one, en dago wan go ka, dago miluongo ni Molem. Mane gikunye lo to ne giweyo, kendo pi pod nitie nyaka sani. Koro jogweng' ka duto ne omo pi kanyo. Sani Molem ka, moloyo stage manyo okel kani, koro oyawo nyinge kamoro amora ji ong'eye. Nikech ka ng'ato kadho, tinde be kata kadhi kamoro tawacho ni kama stage nitie cha, kanyo e Molem. Joma ni ka ne gin jopith dhok, chak ne nitie ka, jaduong' moro ne nitie malo kacha niluongo ni Amolo. No entie kod noomo chak dairy tokelo uso kanyo. Koro mano bende nomiyo nong'eye godo. To bende Molem osenyuolo ne jogweng' ma kae dongruok ma ginyalo kwano e ngimagi nyaka ne ochakre. Gima waseneno en mokwongo barabara manoringo karwa ka miluongo ni Nairobi Road okelo movement obedonwa machiegni nikech koro waneno mtoka butwa, mtokni maa maboyo ne kalo ka. Koro area ka wan gi gik machalo school, school mane wan go machiegni wan gi Rai Primary School by then. Kato wan kane wawuok kanyo to ji dhi Nyalunya Primary School. Koro skunde aina go ne nitiere machiegni, mago e skunde mane wan godo. Then osiptal, osiptal obudho ahinya kane by then wadhi mana Lumumba. Mano osiptal mane wan go mar sirikal. Mane wawuok kata wadhiye. Moro wan gi Akado Polytechnic bende nitie kaendi mane puonjo ji diere no kane ji somo kanyo to mpira be nigoyo ne kelo ji minewa be nipuonjo tedo kanyo ne kelo maber. Then wan gi Anglican Church man bathe kanyo. Anglican Church ne ji lemo to nolos thieth mane waa kata idhi thiedhwa mane kelo ji jothieth amoni a town kamoro ni Lumumba by that time to ne gibiro thiedhowa kanyo. Molem sani nigi dukni ma permanent kendo mabeyo. Na two, Molem sani ogernwa stage kendo idhi yawe tarik 8 mar dwe mwachakoni. Mago e dongruok mwaneno ka. Nitie wan gi nursery school ma Molem kanyo miluongo ni Isayo Oi Nursery School. Osiptal wan go ariyo, achiel ni e Molem kanyo, machielo bende idhi yo, kidhi yo iye kocha. Man Molem iluongo ni Euro City Hospital. Mag county waonge go kendo wakwa jo county ni kaber to gibi gernwa achiel moro ka. E chon ahinya to yore ne ok nitie maber. To sama wantie ni, to yo nitie maber ma kata yorni tinde wanyalo luwe be wadwa nogonwa go lam kanyalore. E nyangile waliel ga ahinya bende kata we nyangile ne waliel nyaka gi chung'. Koro ka wadhi kamano ema kaeto koro stima ochak ywayo. Kata obedo ni jodak ma kae kwano dongruoge achiel ariyo adek ma Molem osenyuolo e ngimagi, rem kod kwayo mage ma pod gin go ma gigombo ni ka okel e alworani to Molem biro medo dongore ma mitni chal kod gwenge mamoko. Gima ne wagombo ni mondo wabed godo en wach insecurity. Insecurity wadwa ni mondo ogernwa police post ka nikech ka sani wan gi bus, proposed bus park iluongo ni satellite bus park mabiro ka to koro bus park kabiro ka mabedo onego bed launch tarik 8 wakwayo county government ni giketnwa street lights madhi a Molem dhi Ragumo e yo ma wantiere go kani yono be wakwano gonwa lam. Mondo okel easy movement. Kendo wan gi wach wanchwa kwani ogernwa yo madhi matok by stage no, ogetnwa lam kadhi nyaka Kado, then oketnwa street lights madhi kanyo. Street light norem Nyamasaria. Gima wareme molembwa ka en ndara, ndechewa gi ok beyo kendo miyo jowa tich matek ka koth chwe. Osiptal waonge go ka machiegni, koro chuno ji ni ji dhi e town. Koro private hospitals wayudo ka bei tek. Reso ka nitie ka en nursery school and ing'eyo the challenges mabiro with the stage. Dwakwa the governor mondo kaber to wa relocate Odeso to watere kamoro, but waloke watim public participation kaka oganda kata oganda mar Molem mondo Odeso olok dispensary, nikech king'iyo area maka, we don't have a dispensary. Ok inyal ng'e ni pi nitie kanyo. E dhok ne modhe, sani kata dhiang' ok nyal modhe. Saidi sana kendo waywak ne jok ma ogedo machiegni kanyo. Ogero nyaka sewage donjo ei pigno ma ka koth ochwe ka pi wuok oko to pigno dum saidi. Koro ra wakwayo sirkal mondo oyie okonywa gi wach sewer line madonjo ei pigno. Ndara ni waluongo ni Ragumo Road. Ragumo Road ni oting'o ji mang'eny ma kochopo odhiambo gimoro sa 11, 12 nyaka sa 1, 2, 3 kanyo en gi ji mowatni. A wakwayo sirkal mondo olosnwago. Nyakwara Mogi Ajwang', mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko mar tielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka limbe oteri e gweng' ma Molem to ing'eyo gimomiyo Molem ne obedo Molem. Omiyo med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi kik idhi mabor, nikech ka ema singoni kendo ni juma manyien aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.